Gi ng'acha to ng'acha bende ing'iso ni into be abiro negotiate kodi. Negotiation is already going. Kik ipar negotiation ok dhiga mbele, dhiga mbele already. Ma wan ga gik moko e table, en mana ni ok en formal, lakini ma informal osega chakre. To gima joko present e table mokwongo en number one en zoning. Anyisi ni zoning ni ok en panic mode mar incumbents, ok en issue mar jopiny, ok en issue mar ni voters, en issue nikech zoning zoning bende gima ng'isi, zoning ok kony ga presidency. William Ruto dhi negotiate gono dwaro ga kura mar joluo. To kono kura mar joluo to kotim zoning, for example, ni iwacho ni Homa Bay zoning governor nyaka bed ja ODM to onge ja UDA, onge ja party moro, ere kaka e six ballot ma ng'acha dhi go chande dhi konyo president? Gima osehinyo Raila, nohinyo Raila most of the times ne en issue mar zoning ni kod gima iluongo ni voter apathy mane bedo cost gang'o gi one poor management of party primaries. Sama nene koro jok ma obedo owin ok mi ticket kande omi somebody mok owin, ng'at chande ma support ng'ama owin chande ok dhi wuok chieng' yiero. Koro even to the president obe o balance ne gima dwaro kuomu kanyo, barabara magero gi, gik matimo gi in exchange ni kopo nochopo sa yiero tayudi yiero kubiro gi gima dhi konyo incumbents kande. Mano osebedo ka incumbents kande gitimo kama, ne giwacho ni miwa direct ticket to miwa zoning to konywa konya kae, to Raila be biro to gi convince Raila ni jogi dhi konya mbele. At the end of the day, Raila dhi lose election gi 200,000 votes, ma en vote apathy makacha. Koro president ng'iyo gigo te, to nyaka wang'i gigo te seche ma negotiate. Ka wa negotiate ma better, to ka wa negotiate ma from the weak position ni wasewacho ni odwaro mana deputy kende, mano was a weak position. Gima kata asewinjo ka Jim Orengo nowacho mochezogo Nikech bedo dismissed. Adwa ni wadhi wawinjane pacha Recho ka entiere studio marwa e county mano ma Kisumu. Kaeto kwaduogo ire kwawuok Irecho, wabo winjane kaka jo Linda Mwananchi noloso chieng' Jumapil ka gintiere e gwenge mag Nakuru, kama koro ne giwacho dwaro ma nyaka kweth mar duond bura ma otelne gi Dr. Oburu Odinga tim mondo mi ODM riwre kanyakla. Nitiere moko kuom demands mane